de mathoth mana kaka niwinjo ni Victor koso ne en sesi manadero achiedh nade mathoth makoko pinje Afrika kipimo kata mana gi pinje mag Ingereza. Koro yudo ni ako biro kamoro achiel to kata ka koro wawacho niya wadwaro kony biro maromo to koro gap en ga niya iwinjo ka several declarations bedo ga made iwinjo niya piny machalo kama ogolo kata $1 million in terms of US dollars, piny machalo kama ogolo 15 million in terms of US dollars. But koro ipenjori niya kitemo ng'iyo machane 10 ma 15 kimedo mano 25 ti medo kata 5 moro en 30 gin kanye to gitimo to pesa man oyudo those meetings ne en million to nyaka tiyo gi ma to yen wasetimo ma wasetimo koro tracking niya pesa mowuok tiyo kama koro aparo ni mano e gap lakini as time goes by apani gini wayude bende ber kiketo ramne yo mohuyanga ni pesa makama nomiwa pesa makama eromo makama to pesa makama osedhi kanye nikech kata mana kiwinjo ka wantiere gi holidays mago nyasi mago mag pith mag yiende to pod iwinjo ni oganda pod idwaro mar mondo mi onyiew kothe mago mag yiende mopogore donge neno ka kanyo koro ok make sense kabisa koro aparo ni ber wayudo to wawacho ni watimo kode kama makata japiny be ng'eyo niya kuom wacho adier pesa no ayudo to watimo go kama kata no wuon ne nitie pesa mana ayudo ang'iewo go yien kata mano obire county to through the county wapidho yiende machalo kama aya nikech Stacy ene director mako jolo mar aluora gi bunge county ma Homa Bay bende bro nyalo nyiso ni pesa ma samoro gi